ahinya puonjo nyithindo ka giwuok piny. Erokamano ahinya Ali Abich. Mak mana aneno ka jonyuol e skulno duto gin mana mine. Samoro ne okumiyo wuone thuolo be mondo owuoye. Ka kamano wadhi nyime gi weche manyien. Kama kuom udi maromo 7,600 ma otudi kod pi maler kod kambi mar keyo pi ma Migori Water and Sanitation Company e kaunti ma Migori mana maromo ute 2,500 kende emosebedo ka chulo pi. Mae kod mamoko gin midhiero ma osekelo pek ne kambi ni e keyo pi. Miwasco osebedo ka thembo e chiwo pi ne oganda e kaunti ma Migori kuom higni mathoth. Kuom higni maloyo 10 bomano ma Migori kod aluora mare osebedo kod nok mar pi ma kinde ka kinde. Lipot manogol kod bod mang'iyo wechego mag pi ma ong'ere kaka Water Service Regulatory Board kata WASREB e higa mar 2013 ne oketo kambi mar keyo pi e kaunti ma Migori mong'ere kaka Miwasco kaka achiel kuom kembego mag pi mag piny owacho moko osebedo katimo maber e yorego mag keyo pi. Miwasco ne oketo thuolo mar 77 kuom kembe keyo pi duto e piny Kenya mangima maromo 89. Rem mar keyo pi makare kod kambini yando situdi kod midhieche mathoth ma oting'o yo mane ogergo pini kaka ilero kod jatend tije manyien mar kambini Sam Nyandiga. Design mokwongo nolos maber mane kata power machine gi ne dhi generate power kendgi. Ringeni kane pesa no bedo reduced gi about 1 billion shillings to koro design ochako lok matin. Koro nikech gi cut on cost koro gik moko nitie manowe oko. Nyandiga wacho ni kata nengo mamalo mar sitima bende osebedo midhiero ma osemiyo kambini ok osebedo kod yot e keyo pi ne oganda e kaunti ma Migori. Pigi chako osebiro watimo gimiluongo ni double pumping. So double pumping no chamo stima. King'iyo pesa ma stima chamo on average en about 3.4 million. Revenue mi collect tin power michulo. Lipot yango ni kwan oganda malo gana biro kod 600 otudi kod pi maler kaunti ma Migori kod kambini mar Miwasco. Kata kamano mana maromo gana 2 kod 500 ma otudi kod pi ema koro chulo omenda mar pi. Kanya donjo ofis machiegni ado ka wan gi ji 7,600 to jok ma yudo bill gin ji around 2,500. Koro teni about ji 5,000 ka pod wamanyogi ka gin nyawawa koso gin ji ma yudo pi. Higa moka lokruok mathoth ne okete kambini mar Miwasco ma oting'o keto jatend tije manyien mar kambini. Penjo maduong' en ni to bende koro geno nitiere ni lokruok dhi miyo koro oganda koro yud pi makare e kinde duto. As it is now, this is new management. Governor is very committed to support Miwasco. One very motivated jotich sani are ready to work in mondo gitiyo maber. Miwasco will change. Jatatije mar kambini mar Miwasco Sam Nyandiga wacho ni goyo pi kod teko mar chieng' gin mokum gigoeko magidhi kete tim mar konyo duoko piny nengo mar stima magitiyo godo e go pisani. Chielo madwano wabwa tim mawayo wasekwayo county government ni kagiyie to giketnwa sola. Loko nengo mar pi bende ong'ere kaka water tariff e kinde machuok mobiro gin mokum bende koro ten kambi mar Miwasco wacho ni koro dhi konyo reso kambini mondo koro ti makare. Wasechiwo proposal kaka wadwani mondo gik moko bed charged. So wadwaro approval and input and then we will also subject it to public participation. Nitie kuonde moko ma okwa focus ga ahinya kaka company machalo exhauster. Kidonje kambi kayudo ka wan gi loche madongo manyalo konyo exhaustion. Nitie tariff monego bed wachajo kanyo. Kambi mar Miwasco osebiro ka wito pi mathoth e atamalo 47 e yor kuo ka achiel kod mamoko. Ka in gi tank wa main 5 million liters. Onegi ng'e ni 5 million liters ni te iuse. So the easiest way mar ng'eyo ni you are losing is to calculate the amount of water ma in go malo kuro. Koro ne wabed gi master meter. Kana donjo kodo ka master meter makanyo achiel noko ketit achiel okethore. Koro one of the things we want to do as a matter of urgency is to put a master meter. Nok mar pi ok osebedo mana midhiero ma jodak ma Migori to kata kamano jodagego ma opogore ma oting'o mago mag nyatike bende pod oganda ywago nok mar pi. Moko kuom gwenge pod oganda wuotho ndalo mathoth kadhi manyo pi e aoche ka achiel kod nam Lolwe e kaunti ma Migori. Piny owacho mar kaunti ma Migori e kinde mokalo ne oketo singo ne gidhi neno ni koro dala ka dala ok obedo mabor kod pi e onda maromo mita 500 ka bende mae pod oganda e kaunti ma Migori rito mondo koro singo ne koro ketie tim.
Jo Juma, Ramogi TV, Migori.